Wasudane Lydia wangiane motende kod wach ma no wuok e gwenge mag Kajiado kocha kama amen no wuok e kinde rawera moro kod sibuor. Nyakura mgajwang rawera moro majahigni 10 kod 7 otonye lak tho bang' kedo kod simba kata sibuor e gweng' ma Imbirikani kaunti ma Kajiado. Jallo ne okoni sibuor no nyocha ne omonje kane olago jamni mage kaka imiyo ler kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. E osiptal ma Imbirikani level 4 mayudore Loitoktok e kaunti ma Kajiado, wuoyi matin Tajiri Lemayan dhi nyime kod yudo thieth bang' tonye lak tho bang' kedo kod simba dua tenga kama simba no ne owe kod adhonde ng'e bedene kod okumbone. Walining'ata huku kwa mgongo, kwa mkono na hapa kwa mguu. Walienda lakini hawajaenda sana, wakaenda tu wakalala hapo, watu wakaja kunisaidia. Since admission is really stabilized, there was no any signs of internal injuries. The breathing was okay, the oxygen saturation was okay. Lemayan en jaigna 10 kod 7 ma wacho ni ne olago jambe kinde masimba madhako kod nyithinde bende ne nie jambe kanye mag yodie migago gino mane okoni simba no ne nyaka chwer luya e kayomb kod jambe ma okela men mapeka obayo simba no kod tong e kata kamano ne obaboch kendo simba no ne odum kuome. Nilikuwa nachunga huko porini, nilikuwa mwenyewe. Simba wakaja wakanivamia, wanataka kula ng'ombe kwa lazima. Nikajaribu kumlenga na mkuki, nika miss. Sasa simba akaja wakanivamia. Simba ni wa kike, alikuwa na watoto. Tajiri wacho ni simba gosebedo kamonjo jogweng kendo hadho jambege ka jodak mangoro tondonyo ng'wech kendo weyo ka simba go mudo chai mage. Wanasumbua sana huko, hata usiku wanasumbua na mchana. Lakini sana usiku wanakuja kusumbuana usiku, wanakula ng'ombe. Anasumbuana na kila siku na wachungaji wa ng'ombe na ile watu tunachunga ng'ombe usiku, nasumbuana sana. Once in a while we get animal attacks. We do get sometimes elephant attacks, we get lion attacks, hyena, snakes. E gweng' ma Imbirikani sani koro maloyo simba 10 kod 1 nyaka sani osemonjo jodak kendo kelo lal mag diek maromo 10 kod 1. Apisa maduong' mag leka KWS Bade Mambo Seli Paul Wambi oyango wachno kendo singo ka okang' mowinjore. Anasumbuana na kila siku na wachungaji wa ng'ombe na ile watu tunachunga ng'ombe usiku, nasumbuana sana. Lakini nikipona darudi tu porini, darudi tu kuangalia ng'ombe kuchunga. Walter Nyambaga, Ramogi TV.